Nonro koro nyiso ni kaunti ma Siaya kod Kisumu ni kama rach mar bedo koda lipode mathoth mag lwenje mag kit chuech e kinde yiero maduong'. Ma en ripot ma ochiw gi riwruok mar kinde makedo ne ratich joma mine pacho kae kata FEDA, ma omedo jiwo dwaro mar chiwo thuolo ne joma mine mondo lar kombe mag siasa. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Riwruok mar kinde makedo ne ratich joma mine pachoka mong'ere kaka FEDA osebedo kod chenro mopogore opogore mar kedo ne ratich joma mine e paw siasa. Gitemo chopo kare chik mar kwan mar joma mine 2 mar jood bura. E chenro ni mane gichako motegno higni 2 mokalo, FEDA nomenyo counties duto 47 e kinde welo mag duond buche. Nonro ni notime kinde dwe mar 4 kod dwe mar 6 higani mar neno chal mar lwenje mag kit chuech e kinde siasa ma pachoka. Voter dada slogan en slogan ma nwang'eyo ni koa chako chon to nachako in 2020 biro konyo women candidates in leadership. Kechingeni, one of the challenges mwanko Kenya kae, women, we are not very good in terms of offering ourselves for leadership. To no realize ni kaka FEDA wanyalo konyo mon. Koro wase bedo kawa train candidates madwa present themselves. Kaluwore kod lipod ni, kaunti ma Siaya ma bende en achiel kuom counties man kod kwan matin mar mine malaro kombe madongo mag siasa higani, emotelo kod lipode 59 mar mine ma orochi ratiro mag-gi ei siasa. Kaunti ma Kisumu kod Nairobi biro namba 2 kod lipode 40 kaunti ka kaunti. Kake Richo kod Marsabit emaloro listi mar kauntis 5 mokwongogo kod lipode 33 moro ka moro. Lwenje mag kit chuech tine kauntis kaka Kiambu, Lamu, Baringo e kind kauntis mamoko ma pachoka. Monitoring benyiso wani Siaya, more than ever we know it's quite contested, more than ever. Mano nyiso ni there's a nexus between the fact that in these areas, these counties, where there's a lot of there's a high contest compared to the other counties, GBV beng'eny. FEDA koro keto chenro mar menyo counties e kinde yiero maduong' mar tarik 9 dwe ni ma en juma manyien. FEDA Kenya will be monitoring and issuing periodic statements on the issues that will be reported from the ground as part of the early warning and responses during these elections. Our trained pro bono lawyers and counselors will also be on standby to offer support. FEDA wacho ni gisetemo goyo lwenje mag kit chuech kendo keto lwasi maber ne mine malaro kombe mopogore mag siasa. Higani kwan joma mine malaro kombe mopogore mag siasa gin mine 1,652. Kom mar jalup jatend piny oywayo mine 3, mine 23 laro kom mar gavana. Od bura maduong' oywayo mine 340, ka senator oywayo mine 42. Kom mar jalup gavana oywayo mine 57 kod MCS bura. Lwenje mag kit chuech thoroga betie e kinde yiero, gino mabende koro nyiso kata tamo thoth joma mine mar wuok oko kendo laro kombe mag siasa. E yiero mar higani, nonro senyiso ni counties kaka Siaya koda Kisumu ni kama rach mar lwenje machalo kamagi, kakora pisas mag arita okwa mondo beda kicha e gwengego. Simpros Okinda, Ramogi TV.